chieng' makawuono. Kopogore gi mano, bende dwaro mano mar tero obila e piny mano mar Haiti, wach ma bende oganda osebedo ka twakie. En dwaro ma bende nochungi ka bende okang' makama nowach kanyo koda jagoro mongirore e bwo migao mochung' ne weche mag limbe e pinje maoko manosing'oei. Okang' makama endi piny Kenya koro chungo dwaro mano mar tero obila e piny Haiti kaluwore kod gweyo tao mano mar Prime Minister mano mar piny Haiti mong'ere kaka Ariel Henry ma bende nogwe tao chieng' wuok tich mano mar jumane. Manyiso ni nyaka gi sani piny Haiti onge kod telo moro amora. Manyiso ni piny Kenya bende kaluwore kod chik ok ginyal oro obila e piny nero mar Haiti. Wang'e ni doho bende nosechungo dwaro mano mar piny owacho mar oro obila 1,000 e piny mano mar Haiti. Koro warito mana neno po nono ni piny Haiti kanyalo bedo kendo gi telo manyien. Bende ne dwaro ma bende piny Kenya pod biro bedo ka dhiro ka bende oganda osebedo ka seyo tend piny owacho kaluwore kod nok mano mar arita e gwenge mago mag Haiti. Kopogore gi mano, bende